Riwruok matayo tuke mag taekwondo notiyo gi thuolo mar bago tuke mibiro tigodo mar yiero jotugo mabiro dhi e tuke mag piny mangima dwe mar 11 e boma ma Alexandria, piny mar Misri. Tim mar Yara School Laikipia kaachiel gi Juja Preparatory School nonyiso kit tugo maber e tukego manokelo kanyakla skunde ma Nairobi. Tim mar Laikipia nobedo gi jotugo mabeyo e kidieny mar nyithindo ma yawuoyi ma higni piny 9 kendo kawo midila mar mula kaachiel kod bronze 2 ka tim mar Yara nokawo midila mar silver. E kidieny mar nyithindo ma yawuoyi ma higni 10 Yara nokawo loch bang' jatugo Gisa Kirenga, Zakario Siolo gi Mathenge Kamunda nolone skul no midila mar silver gi bronze 2. Helen Alokov mar Yara noloyo midila mar goldi e kidieny mar nyithindo manyiri ma higni 10 ka Faith Wanjiru mar Laikipia nokawo silver. Clara Mara gi Pal Kariuki maduto tugo ne Yara noloyo bronze. Tim Kenya mabiro yore tuke mag